Dholuo ma Kenya, Dholuo ma Uganda, Dholuo ma Tanzania, Dholuo ma Congo, Dholuo ma Ethiopia, Dholuo mar South Sudan. Amosou duto noyawore uru. Ang'e ni udhi maber, an be an maber. Amosou duto noyawore uru. Joluo, amosou duto noyawore uru. Udhi nade? Udhi maber? Kawuono adwa loso gimoro. Adwa loso kuom lee. Kawacho ni lee gin lee modak e bungu magi lee. Lee modak e bungu magi lee. Ani wanyama wanaishi kwa msituni. Kidholuo waluongogi ni gin lee. Wanyama ambao wanaishi kwa nyumba, wanaishi na watu, waluongo ni jamni. Winjo? Kwa adwa loso kuom lee. Lee adwa wacho nying-gi gi dholuo gi Kiswahili mang'eyo. Mok ang'eyo be abo weyo aweya. Aya, achako gi liech ni elephant au ni ndovu. Liech gi dholuo, elephant gi English, Kiswahili, ndovu. Rao, hippopotamus au kiboko. Nyang', crocodile au mamba. Jowi, buffalo. Omuga, rhino. Twiga ni twiga. Simba, sibuor. Leopard, kwach. Cheetah, kwach. Inyalo luongo ni kwach maduong' kata kwach matin. Ile umbwa mwitu, guok kata sudhe. Ndege, winyo. Nyoka, thuol. Sungura, apuoyo. Dig, mwanda. Ng'ech.